Ago erokamano ne Nyasaye e okinyi machielo kendo mar Jumapili ma Nyasaye ochako timo thuolo machielo mondo achak abed e Lolwe TV ka katudora kodi achiel kachiel in janeno mar Lolwe TV. Nyasaye ochako losona kinde maber mondo achak achop e studio ka mondo wachak wapuonjre kodi wach Nyasaye ma Nyasaye miya gokinyini kendo bang'e katieko to walam kodi Nyasaye kuom wach manade ma chunyi ma iye dwaro mondo Nyasaye otim e ngimani. En Jumapili maber ma Nyasaye oloso, emomiyo in janeno mar Lolwe TV. Awacho kendo akwayo ni kaw thuoloni mondo ibed ane piny e odi kanyo mos, ikaw mumbi e lweti mondo wasom kodi kawuono kendo wayud thuolo wapuonjre. Bang'e ang' watiek kawalamo kodi Nyasaye. Mano emomiyo bed piny mos kata kitimo tiji moro e thuolo matin mabedogo kani kaw thuolo ibed piny kata kidwa wuok kidwa dhi e kanisa kaw thuolo matin ma Nyasaye ochiwoni mondo ibed piny mokwongo wawinj kuom wach ma Nyasaye miya sani asto Walam Nyasaye. Nyinga an Bishop William Abol, an ja Alego Murmalanga e piny Siaya County. Okinyi masani adwa ni mondo wasom kodi e muma mar Mika. Koro adwa ni el mumbi wadhi nyaka e muma mar Mika abiriyo, kwan matindo tindo abiriyo. Kanyo ema nitie wach wadwa nasom gokinyi sani mabiro wuoye matin asto nalam Nyasaye ka watieko. O Muma mar Mika abiriyo, kwan matindo abiriyo wacho niya, To an to nachom wang'a kuom Jehova, anarit Nyasach konyruokna, anarit Nyasach konyruokna, Nyasacha nowinja. Yaye jawasika, kik ing'ari kuoma, kata kapodho to naa malo, kendo kabedo e mudho, Jehova nobedna ler. Mano e wach masomo madwa ni mondo awuoye gokinyi sani, kendo adwa ni ilos winjo makare mondo wach madwa puonjoni oyud thuolo e chunyi kendo e ngimani. Nikech ndiko wacho ni wach Nyasaye ngima kendo tiyo, to muma mar Isaya wacho ni wach Nyasaye chalo koth ma koa e polo to ok dog ka ok otimo gima okele. To en wach ka ng'ato owinjo ma wach odonjone maber, to wach nyaka tim gima onego otim e ngima ng'ato. Ang'eyo ni seche moko in e odi kanyo in gi challenges moko mibe osetami kaka itim, moko be seche moko osedhi kodi ahinya ma seche moko isechopo kama ilusie hope. Nikech nitie gima nyalo dhi gi ng'ato ma keth geno ma ng'ato nigo, iwinjo kionge geno adier ma kata kibedo piny tiwinjo kionge geno. Koso geno nyalo miyo ng'ato kwanre no ng'at ma useless ma kata ka en e kind ji to oneno ka gima en ok owinjore. Nikech gima time oketho geno ma en go ma chunye ma iye osetho. Jomoko chunygi oseol kata gibet mangima ma chunygi oseyalo nigi mondo gidere kata githo nikech gik matimogi osetamogi e kwe monego gibedgo. Wachno omiyo jomoko inya yudo ng'ato kata kobet to owuoyo kende kata kowuotho to owuoyo kende. Moro be nindo ok ter kata gotieno, kodhi nonind to gima time chame ma nindo tamre tere. Kendo nitie weche moko manyalo mako ng'ato ma kata in gi pesa to pesa koro ok okonyi. Onge ber miyudo e pesa ma in go kendo ionge mor. Wan gi ji manyalo nyiero mana kama ji nitie, lakini ka en kama enie kende to nyiero tame nikech gima timorene litne kendo hinyo chunye. To ka Nyasaye omiya thuoloni mondo apuonj kuom wach ma Nyasaye omiya, to in janeno mar Lolwe TV onego iyaw chunyi mondo wach madwa puonjo ka oyud thuolo e ngimani nikech ndiko wacho ni wach Nyasaye ema kelo geno. Koro Mika wacho, to an to anachom wang'a kuom Jehova, anarit Nyasach konyruokna, Nyasacha nowinja. Tiende ni nitie sama nyalo gik ma koro isetemo gi riekoni motami, to nitie ng'ama onego ichom wang'i kuome miluongo ni Jehova Nyasach Israel. Seche moko ise wuotho kidwaro kaka ikonyri. Jomoko osetemo dhi ka juoke mag piny ma juoke omayogi mwandu mowuondogi, omigi gik moko konygi. Ma kar mondo ber obedie to chandruok ema medore. To mwandu ni to dhi kajoga kajoga wuondi ni nyalo konyi. Gima ber mi ago kuno onge. Moko be jolemo osewuondo gi weche moko ma mikoro gi weche mipimo ma gino bende odhi kode to gikone duoko onge. Kendo adier seche moko Isetemo kata tuo matuoyino gi daktache machietho, to gisetemo chiedhi adier ka gidwaro ni ngima, to tamore. Michopo kama koro igik iwacho ni kata osuptal ok idwar dhi nikech iol, isemuonyo yien, osechwoyi sindan, osepimi pim te manie piny ka to tuo man kuomi otamore. Ma geno oselalni. Kawuono gokinyi awacho ni onego ichom wang'i kuom Jehova Nyasaye. Ma Mika wuon Anta nachom wang'a kuom Jehova kendo nachom wang'a kuom Nyasacha. To ndiko wacho ni Nyasacha nowinja. Nitie Nyasaye ma kilokori mondo koro iduog kuome kosetami, to Nyasaye biro winji. Kata obed ni ngimani osebedo ngima ma onge dongo, wan gi joma onge gima otimo mofaulie. Gimoro amora mochako fail, gima ochako fail. Onge gima otimo mofaulu. Wach machando chunye en ang'o ma notimorena ma an gimoro amora matimo ok wuogna kaka adwaro. En gima obagi ma gimoro amora mitero e lweti ok dhi maber. Kata obed ni ichako ohala, chakore maber to rumo marach ma weyi gi ywak. Kata obed moko kata mana dak kande, dak. Kata ochako dak gi dichuo kod kwe, to biro rumo marach ma giwere mok gichak giwuo. En weruok ma ji nyalo kata negore. Kata obed dichuo, iyudo dhako michak dakgo maber, to dhi rumo marach ma chiegi mane ikendo mane ihero lokre masira kuomi ma weyi ka onge kwe ma in go. Nyalo timi osiepa, mi pon kata mana tich mitiyo en tich ma itiyo kuom muda tichungi ma kata in ng'ama nigi experience kendo rieko ma in go en rieko monego icham kendo konyi ma kony nyithindi tikwamo gi riekono ma kata gima ber miyudo e riekono onge. Nyalo bedo ni somo in gi certificates monego ibed ng'ama idewo kendo in ema onego ikony ji to in ema ikwa msaada gi certificate ma in go no. Kata in gi degree adi, jochiende nyalo dinoni kata isomo miyud ka ok ichal gi ng'ama odhi skul ma kata kichopo e kind kama ji osomo joma osomo nitie tiling' ka ng'ama ok osomo nikech kaka ichal ok ichal gi ng'ama osomo. En gima odhi kodi mogik kodi ni koro inenori ni in ok inyal. To kinyi sani Mika wacho ni an to nachom wang'a kuom Jehova. Onego ilok chunyi kawuono gi paroni mondo ichomie Nyasaye mokete e studio ka mawuoyo kuome. En gima tame onge. Mosetamo riekoni Nyasach Israel nyalo. Kata motamo teko mag rieko mag piny misetemo, Nyasaye to nyalo. Kata isechomo wang'i kuom gik mineno, ma pachi osenyisi ni gik mane iparo ndokonyigo oyudo korem mok nyalre. To kawuono akelo Nyasaye manyalo ng'ato nyalo ting'o wang'e machom wang'e kuomi mochako mak lweti. Mae wach ma kata obed dala moro ma jaduong' nonyuole nyithinde to nyithindi onge geno kuomgi. Inyuolo joma onge geno. King'iyo nyithindi kama tiywak. Wan gi jonyuol maywago nyithindgi ma pod ngima kama maywago maiti mosetho. Kech onge gima ber maneno kuom nyuol. Kata ka gin manyiri to gimiyi asara lilo. Onge moro mimbe igeno kuome ni nyara ma ng'ane dikonya. To kata ka gin ma yawuoyi to gin jambazi te ma onge mineno ka ber. Kata in gi mwandu to ng'ama iwene mwandu ni otami. Iywak chunyi ma iye nadhi tho to ng'ama dawen mwandu mag dalana onge. Jogi oran te. Kata gisomo gin lawyers, kata gisomo gin daktache, kata iluongo gi nyinge mage, jachien omakogi. Moko orwako kong'o madho moloyi. Kata ka in to ni imadho to ok imadho ka nyithindi. Madho moduog ni ot koting'o sati koke to nigi pat kore nono. Mano ja digri ma odi, jachien obarogo. Ka en ma nyako to madho to chodo. Mokel nyithindo ma in ipidhone, tedo be otame. Tich be kata king'iewone kata irwake e tich kama onego otiye mondo odagie, oringo owe tich odok ni kong'o. Tami nang'o matimo dalani? Mano koro okalo rieko mari. Nitie kama sombi nyalo konyo lakini kanyo to koro yombo somo. Kanyo koro dwaro Yesu mayalo sani. En kende mong'eyo gik motamo rieko dhano kendo mok nyalre kuom dhano nyalre kuome. En kende ng'at manyalo miyo nam ling' ka yamo kudho matek ma pak ogingore to kowuoyo to nam winje. Muma wacho ni chieng' moro notimo pi mobedo lowo mowuotho e wi nam gi tiende. Ka Petro ka Jona gi joote nie yie to yamo odagi ni yie ok nyal mwomo. To Yesu kobiro kawuotho e wi pi gi tiende, gima otamo jo sayans fwenyo kaka ng'ato mangima ma dhano duotho e wi pi. To en gima ok nyalre kuom dhano nyalre kuom Nyasaye. Chieng'no Yesu nowuotho ma Petro giri onene kobiro ma giwacho ni to waneno jachien koso waneno ang'o? Eka Yesu onyisogi ni kik uluor en mana an. To ka Yesu osudo machiegni to onyiso yamo ni yamo ling', to kwero apaka na apaka ling' ma nam okwe. Wach mochamo pach joote ma Petro gi penyo to jalni ng'ama nade ma kata yamo kod nam winjo dwonde. Tiende ni kata osetami to gima otamino Yesu nyalo wuoyogo maling'. Kata osedhi kodi. Piny omer kodi adier ma kata kibeto paro dhi kodi. Wan gi joma nigi depression nikech gik matimore nigi. To wanyise niya, kata ikaw chunyi ni iketie paro, paro ok bi konyi. To kinyalo loko chunyi miting' wang'i mondo ichom wang'i kuom Nyasaye mayalo sani, to kata obed gima omoko matek, Nyasaye nyalo tieke sani. Mibed janeno. Mika wacho ni an to anachom wang'a kuom Jehova. Anarit Nyasach konyruokna. Nyasacha nowinja. To nitie sama koro kata ka tek to Nyasaye nitie ma ng'ato nyalo lamo. Okinyi sani mama kata obed jachien moketho odi, momiyo idak ka jajela, gima ber mineno ni dak onge. Wan gi mon modak ka mond liete to chwogi ngima kendo chwogi chwe tiyo nigo pesa. To dhako mokendo dak ka chi liel, chalo dhako ma onge dichwo. Itiyo tije mok owinjore kodi eka nyithindo chiem kuomi, to chwori to yudo pesa. Jochiende mag chode omako dichwo mogolo e ot. Wiye ok par nyithindo ok par chiege. Wach momiyo kata kinene to chunyi lit kode, kata koduogo e ot chunyi gombo kata miye sum nikech ok omiyi kwe. Wan gi udi ma lweny osike seche te ma onge odiechieng' mayudo ka dhako gi chwore go mbaka. Jochiende masira gi lweny odonjo e ot. Omiyo seche moko mama kineno kata dhako wadu ka wuotho gi chwore ka gidhi kata e shopping tipenjo ni in ani itim ang'o? Nikech in mari ok nyalre. Osiepna jachien nyalo chieno ng'ato gimoro ma ji neno to en to ok one. Miyudo ka olwilo paroni ma kata ing'ama ogen kata ibed polis. Satan nyalo chieni gi bunde e lweti. Miyudo ka in polis man gi family to idak ng'ama onge family. In chode gi kong'o ema iketo mbele kendo kikawo loan to kinde gi ilal ma chiegi ok neni. Ka loan oserumo koro eka iduoki ilombori kendo ikwa dhako ng'uono nikech in gi lweti nono. Mano jachien momaki. To kawuono kata osedhi kodi kamano adwa ni iting' wang'i ichom kuom Jehova Nyasaye mayalo wachne gokinyi sani. Muma wacho ni an to anachom wang'a kuom Jehova, anarit Nyasach konyruokna. Nyasacha nowinja. Kawuono Nyasaye biro winjo dhako moro ma ywak oromo, maonge gima ber maneno. Kata sani nyithindo dhi skul ikwamo gi nyathi e ot, school fees onge, to wuon nyathi to yudo pesa. Jachien odino wiye ma en wach somb nyithindo ok ochune. E ng'ama gik motimo gin gik moko ma ng'ama riek ka en ok onego otim. To kata kamano, kata iwuoyo kode ok owinji. To kawuono nitie Nyasaye mwabo lamo kodi manyalo golo gima otamo riekoni, manyalo golo gima otamo sombi. Muma wacho ni an to anachom wang'a kuom Jehova, anarit Nyasach konyruokna, Nyasacha nowinja. Kata obed ni mama iseloso gik monego konyi to gik milosogo kethore aketha. Wan gi ng'ato ma kata opango ne nodwa dhi gedo, monyiew kata mabade monyiew gik gedo moketo piny to jachien mok dwar mondo obed go ot biro gi yo moro ma gik mane ong'iewogo ema chake uso te mochako dog kochako kendo manyien momiyo jomoko nodhi ni gedo udi mane ochak gero kata ne gin mag bricks kata mag block sani kidhi tiyudo ka bungu ema oyugni e ot nokwamo kapok ochopo e Linton pesa jachien omako onge kaka igedi Mano gima otamore ma kata itim ang'o ok nyalre. Kawuono abiro lamo kodi Nyasaye ma jayaw yo. Kata ni ae dala ma ng'ato ok gedi nikech nitie miere moko ma king'i kwaru noyik koger ot moro matin mar chik. Babau be ne oger ot moro matin mar chik. In dibe jachien ochung' e nyimi yor gedo. Kinde mipango ni idhi gedo to nego ng'ato dalau ma pesa monego idhi gedo gi itigo e liel. Mano e kaka otiyo. Wan gi kata dhako maduong' ma hike ng'eny man gi nyithindo madongo to kata dichwo mokende pok onyuome. Hike dungo nyithinde be moko seche moko osekata dhi tedo. Nyigi osedhi tedo, yawuote osekendo. To kata kapok okendo to gin joma dongo machiegni dhi tedo. To en owuon jachien odagi ni dichwo ok nyuome. Higni okalo mama ma ndalo ni tinde odhi kaka nyuomi onge. Seche moko gajo weche moko mbeleni ma kidhi dwa dhi nyombo to bura ogo piny watim nang'o? Moketo weche obedoni matek kaka itim ikia. To nitie Nyasaye mwanyalo lamo manyalo rieyo weche mogajorego. Kech ibe wiyi kuot ka nyathini ma nyako dhi tedo ka in pok onyuomi. Kaka ori nodonj mondo onyombni onge. Mano gima omaki ma kata iriek to odong' kodi. Tayalo Nyasaye ma yawo yore molorore. Nyasaye matimo gik motamo rieko dhano. En kende e Nyasaye manyalo chung' e bura motamo ng'ato ng'ado. Muma wacho ni an to nachom wang'a kuom Jehova, anarit Nyasach konyruokna, Nyasacha nowinja. Yaye jawasika, kik ing'ari kuoma, Kata kapodho to ana malo, kata ka anie mudho, Jehova nobedna ler. Kata isegori e piny, nitie Nyasaye manyalo miyo ichak ichung' kendo. Ji mang'eny Gimomiyo ji mang'eny ok nyal dhi maber nikech ka gimoro omake to paro ni koro orumo mok ochak ochung'. Tiwinjo e ngima kae there is no permanent condition in life. Ng'ama ofail en maiti motho mi olo lowo kuome mano to inyalo wach ni ng'ani ofail. To ng'ama pod ngima man gi tiende man gi lwete ma pod nyalo wuotho, jalno ok ofail. Nitie Nyasaye manyalo loko sigand ng'ato ahucha ma gik ma notimore ni nyoro nyalo bedo history e ngimani mi kawuono ibed ng'ama chielo. Wege lose hope nikech gima timi. Ok gino in emohangre kuomi. Nitie ji mang'eny moseromo gi lwenje matek to Nyasaye mayalo ni osemigi kalo. Kata bed ni giki wall wach tek kodi nitie Nyasaye ma kiyawo chunyi kata gokinyi sani mondo ilam to pod onyalo mako lweti. Kata jachien no osekuodo wiyi ma nyaka nyithindo mihingo gi mwaka ochayi, pod nitie geno kuom Yesu Kristo ma Wuod Nyasaye ma pod inyalo dok ire mondo otimni maber. Kata weche tek, kata dala wiye mokethore mi onge kar donjo kata kia oko. Wan gi joma kar donjo onge, jachien oketho dala. Ng'e ni Satan nyalo pogo nyaka jaduong' moti man gi lwar e wiye ma were gi dayo moti man gi lwar. Miyudo ka jaduong' gi dayo opogore ma ji owere, ma dala odong' bungu. Nikech jogi nokethore e dak. Jachien ok odewo kaka onyalo pogo joma tindo mochako dak mawere, kaka onyalo pogo dayo moti gi kwaro ma giwere. Mano ok obadhe. To nitie Nyasaye manyalo choko gima okethe mochako odwoki achiel. Muma wacho ni anachom wang'a kuom Nyasacha, Nyasacha nowinja. To Mika dhi mbele kawacho ni ei jawasika, kik ing'ari kuoma. Chandruogno oseng'ari kuomi moromo mama, mosemi bedo mbaka kata ngero migoyo e lande midakie. Kendo kata kiwuotho to ji ong'eyi nyaka jok mikia wuoyo e toki. Kata obed gima timi ma ji ong'eyo, nitie Nyasaye. Kendo inyalo wuoyo e chunyi ni jasigu kik ing'ari kaka isebedo king'ari kuoma. Muma wacho ni yaye jawasika kik ing'ari kuoma kata kapodho Jehova nomiya amalo. Kata ni tiji orumo ma jok ma ne konyo tinde ochayi, Nyasaye biro a kodi malo kawuono gokinyi, kech abiro lamo kodi Nyasaye. Kata in gogo mane ogen e dala, ma ema ne konyo ji e dala, eka jachien noketho dak mari, kata nonego chwori ma tinde in chi liel. Joma ne konyo ema tinde yanyi kendo ema tinde ochayi. Nitie Nyasaye mabiro lamo kodi, mabiro duoko geno kuomi kata weche tek. Awuoyo nang'o? Nitie Nyasaye ma ng'ato nyalo ting'o wang'e mondo ochom wang'e kuome ka weche tek kode. Osiepna, kata isomo titiyo tich mok chal gi sombi, ma kineno ng'ama ong'eyi ka biro tipondo nikech wiyi kuot gi kaka ichal gi gima itimo. Wachno okuodo wiyi nyaka gi joma ing'eyo. Ka ng'ato openji ni itiyo kanye to ok idwoke. Nikech kong'iyo hiki gi sombi, tich mitiyo dak inyise ni itiyo da. Nitie Nyasaye ma pod nitie manyalo yawo yo kata wasigu odagi. Okinyi ni awuoyo kuom teko mar Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Kata nonyuoli gi ji to nyiri weteni osedhi tedo. In tedo tami. Kiyudo ng'ato, uchakogo maber muplan kaka udwa dak. To kuchop kar mondo uchop e giko to uchwanyoru. Wach omiyo ji mang'eny osekethore kodi e wach keny. In ng'ato biro muchak maber to utieko marach. Hiki okalo, otami kaka itim nikech in tami nang'o matima. Kata iyud ng'ama ber adier mibende iwach ni ng'ani to ber onego adaggo. Seche moko idhi kode mitere nyaka i family introduction mitere mi jonyuol ni ng'eye mawach ni mae ng'ama dwa nokenda. To bang' muda matin gino okethore mok chak losre. Wach momiyo tindi ol. Omiyo kata in gi pesa to dichuo onge. Idak e ot ma nengone tek Dichwo onge. Kata iriembo gari maduong', garino inie kendo dichwo ma un-go onge. Utami nang'o matimi? Muma wacho ni anachom wang'a kuom Jehova. Nitie Nyasaye monego ichom wang'i kuome kawuono. Sama ang' ogik ka koro walemo kodi, kata obed gima notweyi, Nyasachwa biro gonyo sani. Muma wacho ni yaye jowasika, kik ing'ari kuoma. Kata ji osenyiero, ma nyiera ma ji nyierigo osemiyo tinde wiyi kuot, omiyo tinde isekwari ni in ng'ama useless. Chak duok geno kendo. Dhano ema owacho ni in useless. Nyasaye pok okwani ni in useless. Weche dhano we chandi. Nitie Nyasaye ma kowuoyo to wachne ema timore. Okuja Elisha nosedhi kode muda marom nade? Ondikie Mumb Nyasaye Nitie jal moro mane otuo higni 38 kodak adaka kama joma tuo odakie. Kanyo ema oninde, kanyo ema osike higni 38 ma seche moko ka seche moko kata in hiki pok ochopo kanyo. To Muma wacho niya, chieng' moro ka Yesu nobiro to oyude konindo kanyo, yagolano Muma wacho ni kanyo pudhe gi rang'onde gi joma tuo ne iketo kanyo. To nitie malaika mane jalor to ne nitie soko moro. ma ka malaika olo to tugo pi to ng'ama olwar e pigno kata en gi chandruok mane to chandruogene rumo. To jalni nodak kanyo higni 38 ka ng'ama chiedhe onge, ka ng'ama ting'e lute e pi onge. Odong' kende. Nitie chandruok manyalo miyo idong' kidi ma ng'ama sudo buti onge. Nyaka osiepe ma nyomielgo ma nyomadhogo kong'o koneni to goni kona, kigo sim to ok mak. Nikech ging'eyo ni chandruok odong' kodi. Nitie gima nyalo maki miwinj ka nyaka jodalau oringi. Jaduong'ni nodong' kende ng'ama sud ire onge. 38 good years onindo kanyo. Tawuoro Yesu ma jane ng'at manie chandruok. Ma Yesu chieng'no Yesu onene. To Yesu obiro, kochopo ire to penje ni omera, idwa ni mondo ibed mangima? Chunye obedo malit motamre dwoko gima Yesu openje. Onyiso Yesu ni japuonj, pile pile ka pi otugore, an ng'ama luta e pi onge, ji oweya. Oweya nyaka gi chiega nyaka gi nyithinda, adong' ka kenda. Kata ka pi otugore, onge kata ng'ama nena roma mondo oluta e pi. Ma emomiyo asebedo ka kwamo ka higni te. To Yesu openje ni idwaro mondo ibed mangima? To Yesu onyise ni chung' ikaw pieni ichak wuoth idog e dala. Jalno nochango mok olutre e pi ma ji lutre pile nikech Yesu oyude. Yesu oromo kode. Kawuono kiromo gi Yesu, ok ojalisha nang'o matimi. Ok ojalisha ni in kanye. Ok ojalisha nang'o matimo ngimani. Yesu kowuoyo to wach ma Yesu owacho ema nyaka timre. Kowuoyo kawuono ni tuoni nochango, tichango ma kata na daktari osendiko ni you are written off. To Yesu changi. Kowuoyo kawuono mama ni nwang'o tich kata ni certificates magi osekawo higni piero adi, ibiro po kigoni sim gi ng'ama ok ipar miyud tich miti midag maber. Kowacho ni idhi tedo nyar ng'ato kata chwo osewili kabisidi to Yesu owuoyo ni kawuono kelo the right man ibiro dhi tedo. Ma nyuola ywag jok mane nyieri nokul wigi piny ka gineno nyasi mar arus maduong' ma Yesu oloso ni mondo odhialgo nyinge. Wiluor gima timi no tin pok otamo Nyasaye, in ema otami. Nitie manyalo tamo dhano, Nyasachwa pok gino otamo. Onge gima tamo Nyasaye. Muma wacho ni jala cha nochango bang' higni 38. In mari osekawo higni adi? Kata obed kisoni manego nyithindo, mamiyo kinyuol to nyithindo tho midong' gi chak e thundi. Idong' gi picha nyithindo ka emilieri kor ot, nyithindi jachien omayi. Nitie Nyasaye machungo tho. Nonene dala gi Lazaro kodonjo ka Lazaro osetop. To an owuoyo ma tho winje, ma Lazaro ochier e liel, ma liel odong' nono. Jok ma ne nie nyasi mar liel noa kobwok, kendo kuyo nomako gweng'. Giwacho ni ma wawe ni dala gi Lazaro rumo. Nitie kara ng'at mokelo geno kendo. Kech dalani ne wang'e nitie wuoyi achiel kende. To nyiri to ne wachayo nikech mago to pi mopong'. Gin kata ka gintie to gibiro dhi lowo dong'nwa. To Lazaro Yesu nochiero. Koro gima tamo Nyasachwa pok oyudi. We luor, bed jachir kendo yud yie. Ting' wang'i malo, ichom kuom Nyasaye mwabiro lamo kodi kawuono. Wach Ruoth kawuono ni tawinjo ka chunya bende oyie ni kata asedong' chien e kind ji, kata mbas oseyomba, kata ji osekwana ng'at mok nyal, kata asebedo ng'ama onge gima ber e lwete makwecha kwecha, to kawuono ayudo geno ni kara geno nitie, pod anyalo bedo dhano. Ok ichal gi Bartimeo, jal mane ni piny Jeriko higni mathoth ka en muofu. En kochiemo to ng'ato okonye gi msaada, korwake nanga to ema ng'ato olonyone, konindo to ng'ato ema ochulone kama donindie, oonge kar donjo. Oting'o mkebe e lwete okinyi kokinyi e bath yo e piny Jeriko kokwecho. To maber chieng' moro achiel to winjo ka Yesu ma koro ayalo sani kalo. Mama winj wach mayalo ni kata ji oweyi midong' kendi nitie Nyasaye ma jamak lwet jomodong'. Bartimeo nowinje ma Bartimeo oluonge godhiambo ka piny ochung'. Oluongo nyakwa Daudi kecha. Yesu nyakwa Daudi kecha ka ji winje ma ji onyiere wacho ni go koko ok obi winji. Gima ng'eyo ni Nyasaye ka ng'ato dwaro Nyasaye gi chunye ma iye Nyasaye nyaka winje. Tano chung' monyiso ji ni keluru jalno kuoma ka. To penjo Bartimeo ni dwaro nang'o? To Bartimeo odimbo gima odwaro. Ji mang'eny kodhi e lamo to ok nyis Nyasaye gima gidwaro ni Nyasaye otim. Ywak aywaka, wuoyo awuoya, lakini gima odwaro kuom Nyasaye ok owachi. Bartimeo onyiso Yesu ni japuonj, adwa nachak aneni kendo. Tiende ni en muofu, ne en ga ng'ama ne neno. Jochiende nobiro motucho wang'e, mokete muofu. Chieng'no Bartimeo noyudo wang'e mobedo ng'ama neno. Odok dalagi ka en dichwo ma koro nyalo bedo ng'ama igeno. Kata ka ne ot kendo otame nikech en muofu, koro nonyalo kendo. Kata ka ok nonyal tich nikech ne en muofu, koro nonyalo tiyo. Okinyi ma sani en ang'o mineno motami? Muma wacho ni anachom wang'a kuom Jehova, anarit Nyasach konyruokna. Gima duong' ma Muma nowacho ni Nyasacha nowinja. Kawuono yie nuwach midwa lame Nyasaye, Nyasaye dhi winjo. Tinyis jasigu ni kik ing'ari kuoma. Kata ineno kaka asepodho, kawuono Jehova miya achaka a malo. Kata ne jachien oriembi e odi mipango ot gi nyithindi, idong' kendi gi nyithindo kichandori, kawuono Nyasaye dhi ani malo. Kata obed gima nade matimore, adwa ni iyud yie, kech achomo kama adwa lame Nyasaye kod janeno manena sani. Nwang' yie gokinyi ni, kata tich emokethore kaka nyithindo dhi skul onge, adwa ni iyud yie. Kata ituo, yud yie. Kata wach moro omoko, kata in gi kes e kot, mosemayi mwandu higa ka higa kiyalo to kes ok rum, yud yie. Kata inie jela otweyi to seche moko otweyi makosa mok ne itimo, ni imak apil pod apil dhi mbele. Yud yie wan gi Yesu hono ma jabura manya chung' ni e buche kawuono gokinyi maketh burano. Adwa ni walam kodi Nyasaye kama intieno, yud chuny man kod yie ahinya. Tichom Nyasaye, wach Ruoth kawuono ating'o wang'a kachomo kuomi. Kendo Ruoth ichik iti mondo iwinja. Wasigu moseng'are kuoma kawuono gola e lwetgi. Nyasaye mwadwa lamo kode dhi timo. Yud yie mondo walam kodi Nyasaye. Go chongi piny kata ikul wiyi piny kata imak TV minenani mondo walam kodi Nyasaye. Walamo. Wuoro maler Nyasach Muma, amiyo nyingi duong' gokinyi sani nikech janeno mobedo piny sani kawinjo wachni mayalo. Isemiyo dhakoni ofwenyo yie manyalo miyo ochop e duong'ni maler. Dichwo ni Nyasach Israel osekulo wiye piny kuom gima odwa ni itim. Nyasachwa ne jaduong'ni gi dayoni kata nyako matin ni gi wuoyini. Rie badi mar nyalo mar loch itimne dwaro kod kwayo mar chunye. Jal matuo Nyasachwa mosemako kama litie dende, lor tekoni mar chang mondo omi ichange. Um jogi japuonj kod ng'wono. Janeno ka janeno moseolo chunye mar lami kendo kwayi kuom gima okwayi Ruoth itimne. Erokamano kuom timo. Nyasachwa piny Kenya ni nie lweti kata sani. In Nyasaye mowuon kwe kendo jathek makare. Mi pinyni kwe kikelo adiera mondo ong'ere. Kech ka adiera onge kwe ok nyal betie. Erokamano kuom telo nyaka e Supreme Court e buche miyalo kanyo mondo adiera kende ema owuog Nyasaye. Amiyo nyingi duong' nikech ok ilokri. Duong' kod pag loch odogni manyaka chieng'. E nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Erokamano janeno mar Lolwe TV kuom wach mwasepuonjore mwalamo kodi. Adwa ni ibed ane gi yie chunyi ma iye ni Nyasaye mwalamo gokinyini osetimo gik madongo e ngimani. Gima itim, malo idwar kanisa kama iyale injili mar Yesu ja Nazareth mondo iwinj wach Nyasaye kendo idwang' jotich Nyasaye manyalo medo puonji kaka onego iwuoth gi Nyasaye mondo ine duong' mar Nyasaye. Kaw hatua mar dhi e kanisa. Atieko kafulo nyinga, an Bishop William Abol, aja Alego Mor Malanga, Siaya County. Dalawa ni Matera School kanyo. Sani adak e piny Nairobi ka e piny Olympic Kibera. Kendo e piny Kibera kanyo e kama ne kanisa kama tiyo tich Nyasaye. Arwaki ka in e piny Nairobi ka, kaw thuolo mondo ibi warom kodi e kanisa kata kawuono mondo wamed puonjore, wamed lamo Nyasaye kendo mondo Nyasaye omed timo gik madongo. Kidwa biro Kichopo town dhi Railways, kaw gari namba 8 mabiro Olympic Kibera kata idhi Kencom ikaw gari namba 32 ba KBS kilor Olympic stage kata ichopo Olympic Primary, namba na mag simu nie screen kaka igoyo bro direct kaka ichopo e kanisa kama wantie. Wan gi kanise be kuonde mopogore opogore e piny Siaya County, wan kanisa Ugenya, Sega, wan gi kanisa e piny Ng'iya, piny Asembo Oyude, Imbo Usenge, wan gi kanisa e piny Kabondo South Nyanza, wan gi kanisa e piny Mur Malanga, wan gi kanisa e piny Barding, wan gi kanisa kuonde mathoth, ok anyal kwano duto gi sani. Kigoyo sime ka in e area ma kanisa wa nitie abro direct kichopo e kanisni ma mawa. Koro kaw namba mondo igoch. Namba na mar simu en 0721 280025 0721 280025 Airtel number 0782 495 083 0782 495 083 namba go te ni screen ka. Inya yudo puonj maga be YouTube account mara ki subscribe YouTube account mara. Nying matiyogo YouTube account en Bishop William Abol. Bishop William Abol e nying matiyogo e YouTube. Kidhi tibiro yudo puonj mag wach Nyasaye mabiro medo gwedhi. Nyasaye mondo ogwedhu nyaka Jumapili manyien. Shalom.